Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakwara mogi machiegni kendo mapod iluongo ne Luo Trending Nation kata LTN kaka pile ng'e maber ne maendi e number 1 Luo online channel mabende kelo ni gigi achiel kachiel kaka gitimore. Kawuono one gi new branded microphone. I don't know how you are getting it there, my friend. You let me know. If quality is okay, you just know. Ma obedo branded gi iluongo ne Ochik Josh. Bwana nitie jok moko man gi nyinge motek bwana iluongo ne Ochik Josh. Designer. Gin town kacha chaendo kidwaro mari mabende obedo branded maber kama endi inyalo yude achiel kachiel. In fact, ginariyo koro koponi ati in ja media machako idwani mondo mi ng'ato brand ni maber kabisa kata in gi duka mar ilongo nango in gi shop mar simbe idwa branding jamani time masawa kabisa inyalo nene kanyono ka endi koponi ati ineno ka en smart inyalo manyo Ochik Josh kata wanyalo mi namba ne tiyude kawuono. Nyakwara moge wadwaro ni bende ne iwinje Lady Mercy. Lady Mercy en nyako monu biro ka ma otimo nango chendo ne nokono ani onyalo wer, onyalo go bul, onyalo go piano. Koro nitie jomono wacho ni bwana weuru go pang'ang'a, bwana onge nyako madiyo piano, bwana weuru gine we wale kamera. Koro nakone ni Lady Mercy gima timore. Joge wacho ni chal ka gima iriaso bi mondo migo gine live. Osedonjo kanya nene kosebet kanyo gi piano mare
kendo odwa goyo achiel kachiel to wer. An kawuono mako mana microphone yo mokalo. Gimikoni en ni ring kache YouTube naneno koseketo thumbene kache chaendo mogol gi Ramji. Nanene kache cha owacho ni kipuonji en kanyo no endo. Koro inyalo manyo achiel kachiel Lady Mercy. Purgi dada numari nasho mari chieno jamone mbele chiene mineno mbele eming'ondo boka. Kata nyalo wacho numari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako seterungi. King'e maber ni poki subscribe. Itimo marach bwana. We're not 36.5. Jimmy Abichi gom bwana ng'amonu keto gini mondo wakete 37. Kasto wadonjuru 40. To higa manyien ka loko to walokuru gi 50. To kwa tieke to atiek gi 100,000. Very simple. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mabeya ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde kendo wandiko sigana. Ne odiochieng' ma kawuono wamedo nyisi ni wantiere Game Changer la Kisama ka studio ma wantiere en LTN TV. Odiochieng' ma kawuono wantiere kar ka endi gi Omari Nas kwamedo nyisi ni gik mono watiyo godo gi ekite gin gik mobedo branded manyien kabisa. Koponi in gi duka, in gi giri mora mora midwa ni timni advertisement bi mondo timni ka ibro luwo LTN TV emwa watime gigi odiochieng' ma kawuono. Ka umedo nyiso ni odiochieng' ma kawuono wan gi nyako maler kabisa kendo nyako ma otegno kabisa. Nyaka achiel mago keyboard mapok noyudore e Kenya mzima. To odiochieng' ma kawuono wan kar ka endi gi nyako ma serious kabisa kendo ogo keyboard, ogo ajawa kendo nyaka drum set bende ogoyo. Omiyo odiochieng' ma kawuono warwakou machiegni kabisa LTN TV mondo mi wanyisu nyako ma ochung' go keyboard kabisa kendo goyo drum, ajaw bende goyo, wer bende ower kabisa ka thumni eri no chako wer gi Osito Kale. Omiyo odiochieng' ma kawuono wanyisu ni machiegni uru akoro director marwa nyis jopiny nyako ni eri kaka nyako ni eri dwa nyisoge kako go keyboard odiochieng' ma kawuono mondo mi wadhi mbele. Onyis jopiny kako tegno kabisa, onyako ma serious kabisa. Kawuono ng'eni gini rach? Ler kabisa. Kawuono ng'eni gini ng'aw? Yot mokalo baba. Wer ka endi gi dem ma serious. Adeno ka bwane kor thundi ondeko mana ni Gen Z. Mano nyako ma serious kabisa. Ong'awe? Yes. Akeni ine midhi mako ne microphone kosane madhi mako ne ni ke. Anyalo mako ne kati ni nyalo mako. Kawuono ng'eni ma somo bedo hosted gi ji ariyo. Kabisa.
Ma nyiso ni gini ni serious. En serious monge. Ya. Jakore mo ka kene no kai ni endi. Igeri no kikono gini luonge ni ngawa. An mokwongo an iluongo ni MC Apilo Sitima wuoyi ma soche rach kabisa. An gimona 14 dhako mara ng'wen ogona simu nodhi. An daktari mar nyimene kopo ni in gi nyako machandi kaw namba ni kelna lakini chike ariyo ma nyako lu. Nyako bed nyako man gi sura, nyako bed nyako man gi chien. Manere chike ma nyako kuongelo. Maka lemo to malaika manye mapiyo yude. Machiegni mari nas. No. Iwacho ni nyako tim ang'o makitimo ngoto ya maga ngoge ya. O nyako bed nyako man gi nyako man gi sura. Mano mokwongo. Nyako bed gi nyako man gi makalio. Makalio. Yes, makata kopo ni agochonga piny lemo ka oro malaika. To malaika biro manye yude. Bodi gini Apilo. Ditik moro maparo ni jogi adwani ukona ne kanyo. Bwana Apilo ni obene kare ibiro ga kati wuoge jo piny mang'eny. Nikech gini ka ade memora kare jo screen. Bwana no, unwacha ne kanyo ka Apilo komoru. Ni ati ni kopo ni ati ni Jaberi chandi. Timiye namba Jaberi. Namba mikelo. But condition. Chik mokwongo. Nyakobed gi sura. Nyakobed gi sura. Mar ariyo. Nyakobed gi makalio. Makoponi agochonga piny welemo. Ka oro malaika to malaika manye yude. Kar KCC. Mago not a problem. Kijuku nyalo medo. Kijuku nyaso kata juala to. Yes. Biro. To malaika yude go pe. Yes. Yani malaika ok nya yudo jomodhero. Malaika nitie sura moko makata kiro malaika to koni amanya ok ayudo kar gwenyore makon. Not found. Yes. Kawuono wan gi Lady Mercy. Nyako ma serious kabisa. Adwani penje Lady Mercy penje mokari adek kata nosebedo kanyo no enda. Ani ng'e nase penje. Inyalo penje moko adek kapok ochako go waya. Ma nyako ma owuok ni etieno go piano. In fact pok oneno Central, East and Western and Western, Eastern, Southern, Northern Africa pok oneno. Yes. Koro miyo jopiny wanyisu ni machiegni kwa chako gi nyathi manyako mago keyboard kendo go ajawa mondo mi kwa chako wago mondo mi full renew mondo mi onyisu nyinge kaka no chako gi kuma no yae momiyo koro chopo kama koro chopeni momiyo yiero ni en keyboard ni modwa no go gajawa gi drum e modwa no go. Mada iluongi ni ngawa. Iluonga ni Lady Mercy Nyaugenya mano mar thum to nyinga ma ID en Recho Atieno Tieno. Wacho ni nyingi mar dondo. Yes, nuone gi nyingi mar dondo no maber. Lady Mercy Nyarugenya. Luong ni Lady Mercy Nyarugenya. To apini ya Lady Mercy Nyarugenya. Gi kama kori bete nieri. Iwacho ni jothum ok nyuom kia jothum ok dagi ki otimore nade. Okinyiso about kaka in. Penja gi maler ni ati to inose nyuomi. An pia ne monyuoma, poko nyuoma. Koro en adier ni jothum ok nyuom. Ok en adier, mano dizon mara, pod ok nyuoma. Manyiso ni podi ne pa. Papa na duogi dada duoki nadi pa enano. Pap enia. Ngata pod nyalo. Ma ngato nyalo timo application mare no wuon. Aya. Kaki se wacha no kawacho ni wacho mara. Yes. Mano iluongo ni Lady Mercy Nyarugenya mano kako siwinjo nero. Koro kwa biro Lady Mercy. Donjo industry mar thum kar ka endi ichako higa mane? Ajako 28. Igal fario gaboro. To kane donjo industry mar thum kar ka endi. En nero mari koso ntigi mumiyo ni donjo koso ni donjo nango? Na onge jonyuol to then baba wa nohera ngisa ko keto thum nohera keto thum mago sitokale to kod nyara chwade aba chwado. Ichwado miel koso wer. Achwado miel mano no ka wer. Bas keto thum mago awino lawi kana chwado miel. Bas nema fans duto apanu winjo kaka nyako no chako manyiso ni sanie ka koro nyisi ni iwacho ni oket ni thum mane winjo ositokale ga wino lawi ositokale aparo ni kama ibeti nieri ositokale winjo maber kendo neni kama itiere bokach bigi manyiso ni sani kata komini wera ne thumbe ositokale inyalo wero gi kendo inyalo go maber kabisa anyalo go. To kane idonjo e industry mar thum kar ka endi ni donjo e band nga koso ni chako gi band nga sama ni donjo kar mar ositokale apani ka betri ni eri ositokale nyalo wuoyo onyalo kuma paro ni kama itiere bende oni ni maler kabisa. To iponi nyaka donjo e thum kar ka endi ang'o me yiero ni
iwacho ang'o miyiero ni keyboard, drums, gajawa gi wer bende wer bende nyalo wer Ago tawer. igoti wer to ipano ang'o mane yiero ma mondo mi idonje ginie nikech nitie jo thum mang'eny ma en ajawe mong'eyo drum ne mogoyo keyboard ne mogoyo to itikaw gi te miriwo gi te Iluongo no nywando. Gomiyo na nywando gi. Anyathi kich. Na onge jonyuolna. Tani manene apidra. Kono na kadhi tiyo gi jogi kamiel timia pesa matin to ng'ama go gi timi pesa mang'eny. Kata kadhi ko hangla kamiel timia pesa matin lakini ng'ama go pia nimi pesa mang'eny. Koro acho watemia be chwado piano mondo bi achope level. Kena idwa kendo ja piano pesa matin ja wer nigi pesa mang'eny molo ja piano. Kena chaka gombo. Koro manyiso ni Lady Mercy manyiso ni in gi e pachi okiketo pachi e gogini ilawo pesa Pesa. To dongen gima ago imla yud pesa. Wana go nyango agona nyier kode. yes Omari apenjie. Piano ni ago ena time na nyier kode. Piano Ago ega mondo iyiengo kago ena tugo kode. yes mana mafans duto Ok mana nalawo kaka pesa. winjo Kaji wuoyo mafans marach. duto Kajo ko wacho ni Waya maber. ng'uono. manyiso mafans duto wamedo nyiso mana kaka winjo nero ma iluongo ni Lady Mercy nyaru Genya Owacho no dwa gonwa gima lich. odwa go gima lich yes Akeni kawuono wer mane? Ala jako nuko sito kale mene fadhi. Set wire. wacho ni mane fadhi modwa ni chako gi thumbe ne Mata chako mare. Kabisa. Nena chako kapoda tu. Ting mere kada. Ting de kada Nyisa ni mafans tu. kaka Ting kodi de kaka kada. kumulo Ting Ding dong dang dang ding dang dang dang. Mana tu momi abe school. go a capella. mulane Osito ting kada. Osito tu nena chako kapoda tin. Tendum. Kadori tu nena chako kapoda tin ane kale. Osito ane toto mochweo. Go wire. Tu manyale gonya torgi yona ne lamona ngoma kapoda tin. Take it. koro Lady Mercy aparo ni kata kama podi bete ni aparo ni kata sani kiudu sito kale tinyalo nyisi ni inyalo dhi mbele makendo kale matin kechi wacho ni japuonj mopuonjo nyathi nyalo dhi makale Mostly japuonj mor mana ka nyathi okale. yes maparo ni kata kama usito bete kuwinjo thumbe ne kaka igoyo kendo winjo ka pachi te nie thumbe ne Kamia dineo en daka go hangla. Gothum. koro Lady Mercy Appeal. gwane thum We Lady Mercy me wathum. Set thum. seti Medu volume. Set in. ne mafans duto maniluongo ni Lady Mercy nyaru Kenya Omako machine. omako masiko wachako mulejo Osechako godiko. kabisa Ting ndenge usito tendo. kale Ting tendo. Kadori tu nena chako kapoda tin. Osito tu nena chako kapoda tin ane kale. Osito ane toto mochweo. Ok tu manyale gonya torgi yona ne lamona ngoma kapoda tin.
Mano Lady Mercy. Tumuwero diete woje sembo, tumuwero diete woje sembo. Mano nyakuma serious. Yisune mano ochako moro. Ogoyo to wero. Ogoyo to wero. Yani ng'ato ok gone. Kura pe ni Lady Mercy. Yes. Gisema kuri gikeni. Maningeno wero benga. Mano wero benga. Aparo ni oangala bedi nitiere. Gino biro. Nyaka mari be ango onjro be. Yes. Kura pe ni Lady Mercy. Gisema kora no kama kuri gikeni. Awinjo ka benga ni pod ringe rembi nyowuoyo. Pod gini mit ni mokalo. To oangala bi pani nyalo ka mi chakiriwe sani bit. Oangala gi benga. Eri ka minyalo go maber ni kabisa sani. Ogo Angla benga. Angla benga. Angla benga. Nitibe nitie tumabere gumbo. Ana masinya thi ugenya nyasya pacho. Wangalo so chali wonyara. Wewe. Wonyala. Engineer gumbo telo ber makitero to konyo jopiny. Bas, Mano Lady Mercy ko wero gumbo. Koro mheshimiwa gumbo. Wakua ili kamora mora maitiere ma iluongo ni LTN. Luo Trending Nation, yes. Ma kama koro Lady Mercy nitiru dichieng' ma kawuono. Ogoye touch. Wakua ni kamora mora maitiere ineno wa maler. Ineno Lady Mercy. Ka oiko nige moro mochiek kabisa. Wakua ni kamora mora maitiere mak lwet nyathema nyako nieri ka achiel gi wan bende. Ikone kikoma kama kalwet Lady Mercy gere. Kikoma kalwet Lady Mercy. Igegi mimora goria. Yes. Ochakoria. Maklwet nyathima nyakone. Kachiel gi wan bende. Iga maber. Koro Lady Mercy. Wawinjo ka tumbo sito kalego maber kabisa. Kendo ma egoe gi keyboard to mondo yud kamego gi keyboard to joka no goe gi gita. Ka gita ni bende yudo be nyalo goe gi gita ni maber kabisa. Okay. Wacho ni nyaka gi gita ni dala. Okay. Omulo masawa. Manyiso ni nyaka. Drum set en go nie ot. So no ngisa ni kibedi ki focus on one thing. You have to be creative. Koro ne mafans duto mailuongo ni Lady Mercy Nyarugenya. Koro Lady Mercy gisama koro intiere kar ka en. Kech to ming'eni kigoe nyaka challenges nyaka bed godo. Ber gi rach. Epani e pap kar ka endi e pawa mar thumni. E tiyo mar thumni. Rach mane misebedo kineno ma pitio magi misebedo kikale mapek kabisa. To pok chunyi ogore. An gima dawach. Rach kata ber gigo chalte. Nikech rach nyalo keti to another level. Maki expect ni nyalo bet. Ber ka ber anyalo bet kama fuo. Inyalo relax. Wer nikech rach ni nitie. Piano be agoyo nikech natemo nadwa yawo band. Adier napango tich kamiluongo ni Mombasa. To jopiano mane goya noma. Koro chiemo dhi tiyo kama iluongo ni Malindi, kamro kanyo Malindi. Japiero ne ok obiro. Jogre sechula pesa. Nochuna duok pesa tabi nagombo pesa. Gino ne komora. Manyiso ne itemo wacho ni gimomiyo kore donje keyboard ni en kuonde mane sekale. Mane jo keyboard ne chandie. Mondo kata ka donji chuodho kik muonya ahinya. Nje moro manyalo muonyi bumi madharau. Kako skemo kipango show ba opong. Won babu osechuli tiwo gi jotugo mabor japiano kende ma kelo shida ok nyiew ne njaga kata changa kata mana Red Bull kile wiki biwinjo kako follow jopiano okano goni piano njaga ge ano kama njaga kod kongo koro ana sai nyaka sadi okano wawinjire walai. Koro ne jo keyboard mani oko aparo ni owacho nieri owacho gimoseneno moloyo jomiele owacho gimoseneno momiyo owuok ma mondo mi ochak go keyboard onyalo wer to goyo keyboard kende. Apenyi Lady Mercy
Nyiswa ber mabende miseneno nyaka ichak donjo michako kao kiboni korigoye kendi wuon tinyalo wer. Ber yako umare chokita chako neno nikech nyocha naringa pondo. Nitie nosenona bel chien kacha cha nawacho hapa ni ingeni ni watimo ne interview moro chien kacha kuma bende no lero nwa kaka ne ochako thum kuonde mane osekale. In fact my lady Morin no nyono nyaka malake otur. Ineno kanyo no endo koro ne wan kode kaindi ma in fact gimoduoge en ni jok moko ne pingo ni wariambo moko bogo na sim to koni nyako wetugo gipachi moko boyanya na riaso no kago piano koro kawuono nwa biro mondo disapprove jopiny gikona ateru walo kucha koro ateru walo aketo kando anka koro wadno uweronwa togoyo uwero togoyo wan koro wakono mana fans ni bwana Lady Mercy nyalo timo gini mondo mi ng'ama ni oko kacha chaendo nikech on the other side be nowacho ni joma nyithindo manyiri ok miega chance ahinya iwinjo emomiyo kata ng'ato pod ok nyal kawe mondo gone piano emomiyo samoro kodhi kumoro like ji ok nyal miyogi that peg koro en obiro kaka chiel kuom nyiri ma bende dwa prove jopiny ni what a man can do what a woman can do better. They can double. Yeah. So that is why we are here. Gimwa miyo pek. Eni unyalo go piano, to nyalo wer. At the same time. Ngamo pingo kani drum set boko gine. Tuachako duoge drum set. Koro enani umari nas. Itiri gimoro mewacho ni what a man can do, a woman can do better. Except ndio kinya wuotho gi korgi nono. Koro karewe waloke gima constructive man can do a woman can do but ng'entie gik mo constructive agene yudo maber kaka wuotho gi kor nono okay lang'e mesa apilo poko yie kodwa ing'iri kata neno ka koro apilo koro Lady Mercy an gi kama ntiere ni achiel amor kodi kabisa kendo nyaka ne achak wuotho poka neno nyako mago kibon koro wakwayo kama ineni bete ni nitiere jothumbe maneni mang'eny jothumbe madongo maneni mang'eny masani gin online mabendi nitiere mang'eny sani oro ote e wall mar LTN TV karka endi ma otego eko aparo ni ang ni kelgi mondo somgi mondo mi ang ni nyisi kaka fans wuoyo gi joma ne bawa wachka mondo mi ging'e ni kare gima ne wache na ngowa en adire but gima ng'eyo nyaka sane ne jothumbe mantiere oko nyako nieri nigi chance kendo digo ang'o ma digombo kwayo jothumbe mantiere manyalo poni nyalo dwaro jo keyboard gi accept nyiri bende ogo keep jothumbe onge shida jo piano gi ing'e jothumbe ka most of them okaging'e go piano koro gin gi piano ma control ga band leader oneno ni kokel nyako no ene modhi gima aseng'iyo ba ne ja piano ema nige sei makin no band madhi maber ja piano no eni mo control band leader jawer nikech jawer kia go piano koro ing'e ja piano jawer ta ko yieni band leader ko yieni rani go piano no ama no timena ka ema jala ema no chungo sejo kona ni Mercy koro go piano vin no dag to ko chuno de jo kadhi we nikech gibe gine no nyako kuodo wigi gin joma chuo to nyako be go piano to nitie kaka nyadhi ni piano no jothum nigi nyadhi mori piano no momina no ka mondo giyud pesa gi dhiged dala entie nyadhi moro iye kanyo chalo jama dhi kongo mama dhi kongo mapiem gundo osno saloso ni apar moloyo koro ne ma fans duto wamede nyusini mano ma Lady Mercy koro Lady Mercy aparo ni e kuom gik miwacho ni achiel kuma notem kuge kuma ne gino timore ni ne ka Emma kano mi keyboard to achiel kuom jo keyboard go no tamore vin mano odagi ne okinyal go keyboard alikata no tamore no kunyal to nitiere gimoro ka ndi Lady Mercy maparo ni sani ma fans oru messages kacha chande magi wuoye e wigi minene wacho no koro iparo nade ka ipoka fan moro nyisi ni Lady Mercy kare koro dwa tudi gi ng'ato mondo go piano kata nitiere jathum moro kacha ma koro wacho niya nyako ni koro dwa manye mondo koro atimra nade
ayude. En ang'o minyalo nyiso ng'ama koro sani kugik monyisi ni adwari mondo idhi gona keyboard? Donge keyboard inyalo yie tiyo anyalo yie tiyo kode nikech adwa pesa. Ok atamra nade? Yes. Yeah. Koro ge nyaka sani nyikwara mogi wamedo nyisi ni wan karendi gi Lady Mercy Nyarugenya masani koro wadwa chako kelu mondo mi ochako gonu okelnu oangla. Oangla machogo benga. Sani koro wakelu mondo mi ogonu oangla sama koro wawuoyi ni eri. Lady Mercy kwa duoge oangla. Eno jathum mane mikungo tiekia e benga kiduoge oangla. Oangla. Atiyo gi Papa J nan dancer ne. Uma basement nan dancer ne. Tony Nyadundo. Papa J ni dancer ne tiyo kode maromo nade? Jamigori. No bedo ga hired. Ubedo hired. Koro nyaka kore donje oangla macha ni dancer, then nyaka kore chak wero oangla. Ichake gie band nga. Koso gini chaka koro ina kende wacho ni Oangla jako weri band. Kama make microphone in band Lady Morin. Okay. Band Lady Morin. Mano manyiso ni mano mother mari. Mopuonji go oangla koro. To iparo nade oangla kar kaendi. Thum ng'ama inyalo wacho ni sani ka chako go thum ni. Tanyalo goye chakruok ne nyaka gikone. Nikech aparo ni kama wantiere nieri, nitiere jothumbe mane ni kacha chande maler. Ma sani inyalo wacho ni anyalo go thum ng'ane, anyalo go thum ng'ane komiya, anyalo go thum ng'ane komiya matieki. Thumbe go copyright anyalo go agoya. Inyalo goge. Ne jothumbe wa mantiere e line kar kaendi. Uwinjo ka Lady Mercy owacho maber ni thumbe u onyalo goyo maber kabisa. Koro sani eri Lady Mercy gi sama koro wawuoyi ni in gi thumi moro miseloso koso pod gaga copyrights mag ji? An go. In gi thumi misegoyo? Ochiko. Manyiso ni iseloso album achiel. Album achiel. Sani igolo giga achiel. Album achiel. Masani ler kod manyiso ni sani nyalo chung stage nyaka piny ru. Achung. Igo tiwero. Igo tiwero. Koro be kapok iwero meki gi. Be nyalo gone mafans gi. Iki bagi dwara nyalo. To moro achiel. Oangla moro achiel maliet kabisa. Mondo mi i approve do mane wacho ni onge okonyalo. Ni okonyal by the way. Kamera. Ago ni Tony Nyadundo. Go to. Wadwa ni nyisi jopiny ni inyalo. Waloka ni transpose. Melinge
mopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma Kick by Your Talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo piny osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogo ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende I support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu ochung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo ochung'nwa thum achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyo nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation, wakete manaka ang'eno brother maber. Gino waneno kako go waya, koro ana wer ni. Isanda giera nango. Masi wadwa ni wer. Jo awinjo kapilo wacho ni umari bwana. Ine makora aneno kiwer. No, donge geno go waya. Isanda giera nango. Hey. Mano wero nang. Igeni waya mag Tony chake ng'eyo. Mano wadhi konyanga lemu. Oh, jaga lemu. Onja no. Nitie moro mowacho ni mano tabia mbaya. Onjna tabia mbaya. Bas, nema first duto mano ochakonu gi Tony Nyadundo. Koro wadhi onyanga lemu. Koro dwa kelonu ko yani oidho, koro idho. Ochakonu gi Tony Nyadundo. Sani koro wacho ni dwa gone gi mane. Nabiro nyako dongo seme nabiro. Mano Lady Muri. Joko gala wero. Iparo mama. Kogalo. Iparo mama. Nyone nege. Solomon asia. Nyone nege. Jogo. Kogalo. Nyone mafas. Mani luongo ni Lady Mercy Nyikwaramogi komedo nyusi ni ogoyo to wero. Osegonu Tony Nyadundo kar kanyero. Sane koro dwa gonu mar Lady Morin Kogalo wabiro. Kodea. Abiro tawe rongor mai
Mani ngeni burwa oja manu onja le. Manu podi manu Lady Morin. Ha? Manu Lady Morin. Manu gor kogalo. Lady Morin. Manu Lady Morin. Oparo mama. Mama kuma intiere rest in peace. Nyase oket chunyi kamukwe. Mani ngeni ne mama. Manu chunjo pe. In fact kaji wacho mama to Lady kore mama. Mane mama. Lady Morin. Nyase oket chunyi kamukwe. Kumukwe. Kabisa. But one upcoming Lady Morin. Yes, mapodong. Nikech ingeni masi kubedo na chat maber. To my Lady Morin. Kage konya maber. Kopo ni promoter. Kwanza sana Mari ni beni promoter sana. Anto donga temo kora ya. Anigena temo kora ya. Koro Lady Mercy. King yo wang kamera ka ngeni kamise birene isedhi. Wane wuono nyota. Kikwa wachi ni isedhi. Tibede ling. Yeah. Nitiere mafans kache chande maneni. Nitiere joma makulwet jikacha maneni. Nitiere joma ne pingo. Mang'eny serious. Ni okego. To sani kori kweli kori stimuli sana. Kana sinto gipinga. Gewachne bwana. Igoye. Omari riambo bwana. Onge nyako manyago. Koro Lady Mercy. Gisani aparo nitiere jothumbe kacha chande mabende neni gi gimetimo gi kaki wer. To nitiere bende samoro challenges moko ma nyiri nenoga e pap mar thum kar ka endi. Paro ni kaka in gi gik ma wachore o nyiro bedo nade, odonje thum, otemore nade, obedo nade. Bwana, kai wache te, robedo nade. Okay, wacha ni wacho ni nyiri chodo, nyiri gonyo yudhe. Bwana kiuo ya. Yes. Yeah, onade nade. Yeah. Ko penyi to be gonyo yudhe ti penyi bwana to base gonyi. Kapok igonyi to biye kende. Ajigazi. Koro manyiso ni mafans duto maneno LTV Luo Trending Nation wamedo nyiso ni Lady Mercy ochung' kar tiende kowacho ni en yudhe okogony ma kinene kiromo kode wach kode wach biashara mar keyboard gi wer wach mar gonyo yudhe kikitimre nade kaka iye nyalo yie ngene ka nyalo yie. Koro Lady Mercy gisama koro wawuoyo kodi ni eri wanie Luo Trending Nation kama nitiere over 3 million people 3 million maneni kama ineno nitiere ni comments yoro kacha chande nitiere mabende o accepti nitiere moko bende mamedo kwedi joma wacho kuomi gik makwedi ma negative kodi mawacho kuomi negative ere kaka inyalo duoko gi ere gima inyalo nyiso wawacho ni ng'ato wacho ni bwana nyako no onge gima timo kanyo bwana kocha no gima timo na tim gima dona timo ken gima nyalo konya to koken manyalo konya to kanyal timo okocho nyaka duoke podi ana koso muyana ko kuzidi batie iya yawa apilo we kora penje ne an jathum en jathum mapokitiyogo obire bira owacho ne olero ni wer kaka dhe be onyalo lero ni migone thum koro wach ni an thumba dhe ni in miluonga jachode no dinde joma luonga jachode no koro alero ni kamano koro dwana lerni koro an jathum koro irese lero ni wach ni an ka chodo to yawe donga ng'eyo gima yude in kichodo to choda donga ng'eyo gima gona thum no koro gona thum no Maria ni were transpose dongere lero ni nyaka giduonda kaka wacho joma in mikona na serode daumane koro ani na kia transpose gejo katimo music apilo koso ini ngeni manu transpose ni wacho na matho ji to churi mane masema koro ogo apilo ini keto gir mondo owinj beat an koro wacho na chama fea ji fea mane ma koro ngini wakete test ang na wach ni ina godi modal in
chode no gino rachna. Ng'ato luongi ni jachode tija migori. Ng'ato luongi ni jachode tija migori. Ng'ato denda na jachode tija siaya. Ng'ato denda ni jachode tija siaya. Ng'ato luongi ni jachode tija ndhiwa. In miluonga jachode chongi. In kichodo to chona choda donge ng'eyo gimiyude. An kachodo to weya donge ng'eyo gimayude. An kachodo to weya donge ng'eyo gimayude. Ginok sabun makoluogo to rumo we wuoye. Ginok sabun makoluogo to rumo we wuoye. Adel bende denda miyo ng'ama dwaro we wuoye. Adel bende denda miyo ng'ama dwaro we wuoye. Maningeni Lady Mercy mago waya. In mikona na senode da umane. Jo makona na senode da umane. In mikona na chodo uone urumane. Jo makona na senode da umane. Ni karmanyo mogo tibedi lando ng'ato tim tiji. Karmanyo mogo tibedi lando ng'ato tim tiji. Akoni mogo idho to ini lando ji tim tiji. Amogo idho to ini lando ng'ato tim tiji. Oh? Ini wacho na chamo fea fech wuonu masechamo. Ini wacho na madhoji math wuonu masemadho. Omiyo we wuoye nyinga na madhoji wuonu poka madho. Omiyo wacho na chamo fea mag ji wuonu mane masechamo. Wewe Aringpa bibi wey bwana ne waseka ugiri. Wan mabandwa my keyboardist marwa kidwa luongo wa. Wan bechwa ne piny by the way. Mano kore gimodhi konyo go ji. Soda drink. Donjo gi ndaware. Drink ose donjo ga hiye. Yeah. Bwana. Wan kore ngene showa. Inde kanengani to smoke. Ok wirigi 2 drinks. To smoke. Kiwuotho gi chiegi mechiegi. Ibro donjo gi ndawa achiel. To kiwuotho gi machielo, ibro kili ndawa adek. Chiegi machiegi nadi? Chiegi machiegi. Nitie chiegi machiegi. Chiegi machiegi to gi meyuda yoti biro. To gi mikoria. Dongwaro moge mchenja. Mabe gima biro timore. En ni nyaka nyathiu kou nyake gate mawach ni mama, baba tedhi. Mano ndawa achiel. Manda wachiel. But mondesere moko mochung' mogire negi to ting'o bag moro. Mago to ndawa adek. Mago ndawa adek. Okay wuoyo. Badwa ni luongo nango. Badwa luongo ni chode chalo ndulu me. Manyake lai ka pachi duogo. Chode chal ndulu me. Orfea chama de. Orfea chama de band. Bende kapok ichamo fea mara juoga mano pok ichamo fea. Mano pok ichamo fea. Iwo mara. Kapok ichamo. Mina juoga nyaka torani bwana. Kidwa chamo fea ma juoga dongi kuongi iloso sandugi mondo. Amna mano ne joma chamo fea. Kapok ichamo fea mara juoga mikalo mano pok ichamo fea. Pok yani yani poko bedo gi certificate. Adgi mang'eyo kasto akelo masigo pokno ngonde boka. Adware ng'ama osechamo fea maber en ng'at monoloso Facebook account mare mondiko ne Vivian kasto baba gi osere maber ma baba gi oro ne fea kasto chamo. Bende weri gi mano Omari. Kapo ni poki iwuotho mi poki romo gi babau. Poki wuotho mi romo gi babau e kar lamo. Poki wuotho mi romo gi babu e kar lamo kamoro achiel. Kar lamo. Koserum smago mari na birthday. Yani ne mafans gimo watemo wacho. Kapok ichodo
miromo gi babu e room. Mano pok ichodo. Mano chodi. Podi. Ma baba mung'iru kama mupenyi Vivian in ka. Yes, podi. Dhi mbele. Mewa. Bende kapok ichamo fea michamo fecha juoga, mano pok ichamo fea. Wan ngini kawuono one full dose. Yes. Wawer twago comedy. One wadhi mbele. In fact jogo ningo ng'ado show. Jogo ng'ado show. So ndawa ariyo. Koro gimodongo moko wacho en mana mikono ji. Podi. Gi podi. Mano be ok wawacho. To wadhi kaito Marinas. Nitiere gimoro kar kaendi ma anyisoga ji. Ni bende inyalo romo gi nyathi mawendo, nyathi manyako. To nyisi nodak kende. Tafadhali ne joma chuo, nyathi manyako nyisi nodak kende. Ng'ano ok odak kende. Chik mokwongo kidonjo od nyathi manyako, kik itim makosa. Idonjo odno, ng'i odno maber. Ka onge gas, chik mokwongo gol pesa idhi ng'iew gas. Mano chik mokwongo. Chik namba 2, kidonjo od nyathi manyako, kik itim mistake ni yudo tol kotwe odno, tilonyo lepi te ng'awe tolno. Chik namba 3, idonjo nyathi manyako, kik itim mistake ni lonyo lepi te iketo piny. Rid long'o gige chongi. Mano chik namba 3. Chik namba 4, idonjo nyathi manyako, donji king'e nyamo ng'wech. Chik namba 5, donje odno king'e ni kori okuot. Manyiso ni nitie factors moko ma koponi ati iseneno ka in godo to yae. King'e maber ni kori wanga. Yae od nyathi manyako. Sana ot moko ichule rent. Kik item. Nonyisi nodak kende. Kik item. Aya. Ochopo sama koro nyathi manyako no yie ni unyalo somo katiba kode. Kik ilony lewni. Rid long'o gige chongi. Tim gimi. To we microphone di. Gol microphone manyalo donje dhok. Yes. Wer gi kok mineno microphone owuok no. Kiwinjo ka ngung. Ywa long'o gige nungo ni. Chicken ya. Ng'ata moduongo dhot kata en dhako rwakri. Ywa long ema wachiya. Ene chongi. Ywa long'o bi nungo ni nyam ng'wech. Ebo miya nyisi ni king'e nyam ng'wech tibiro nyamo ng'wech. Bwana wenyino we masigo rwathom. Bas. Wan watieko shone. Mani luonga ni MC Apilo City ma wuoyi masoche rach kabisa. An gimona 14. Dhako mar 4 nodhi owegi nyithinda 6. An daktari mar nyimine. Koponi in gi nyathi manyako machandi, kaw namba ni orna. Chike manyako lu. Obed gi nyako man gi sura. Chik namba 2, obed gi nyako man gi makalio. Maka oro malaika manyo yude. Ma iluongo no mari naso mari chieno jemo mbele, chiene mineno mbele mingo. We. Ni mingo? Ing'ondo. We yuda. Kachiel gi Masi. Iluongo ni Lady Masi. Masi rambanya mabathe. Gonwa thom. Bas, mafans wadhi mbele. Koro Lady Masi, idwa miyo jo mafans thum mane? Tabu ja kuyugi. Idwa miyo gi tabu ja kuyugi. Pok notimne. Aparo ni tabu ja kuyugi kamoro amora ma intiere, idwa goni thumino kar kaya kotosa. Yes. Go. In me. Yes. That's supposed to be very good. Marumbo. Omina tieno wanangoma gona tuma. Maetabu wanangoma jara. Poco no timene. Poco no. Segele para ni tiegi poco para kiwero bwana. Oro do wuon gi mawere ni poco no sere bwana. Poco no sere.
Bas. Pok notimne. Koro manero ne mafans duto maniluongo ni Lady Mercy Nyarugenya. Mano koro mane mitemo no? Mano maro nyi Papa J. Onyango wojo suba nyakwaro le. Mano Onyi Papa J. Mano onyi Papa J. Go. Onyi Papa J. Kamora mora ma intiere. Ma iluongo ni Lady Mercy ma dancer mari. Former dancer. Yeah, former dancer. Koro Lady Mercy abe Papa J ne mupuonja manager. Bedo manager. Elmo mi dogi leule. Oyuda koro nitie mochako medo na. Kiro ni apilo koro leo. Elmo mi chiro. Koro Papa J abedo kaka manager ne 2019. 2016. Ora kete. Akete Mario. Ilungi ni Mercy Nyarugenya. Nyarugenya. Ni Mercy Nyarugenya jawaya. Yigo na waya jabanyo. Wea were korosiato. Boka na neno mingadoga. Osiato boka na neno mingadoga. Kato duonga to boka na neno mipogoga. Kata duonga to boka na neno mipogoga. Niawa ni vera nyajo Kenya ne negosieto mipogo todo. Vera nyajo Kenya ne negosieto mimulo todo. Vera nyajo Kenya ne negosieto mimulo todo. Tobuko ngado gite, ni vera ngado gite, no ngado gite. Ongado koni, ongado kocha, vera ngado koni, ongado kocha. Niawa ni vera nyajo Kenya ne negosieto mi bedo todo. Vera nyajo Kenya ne negosieto mi pogo todo. Tobuko ngado gite, ni vera ngado gite, ongado gite. Makoro ruenyowa, vera ruenyowa. Jumatako imeenda, kusoto imeenda, na kulia imeenda. Osiato padore, magigo fuonyore, migigo fuonyore, mavera ruenyowa. Mnataka nini? Mnataka nini? Osiato. Wasichana. Hey. Mnataka nini? Osiato. Wasichana. Mnataka nini? Matako mnaongeza. Wewe. Mnaongeza. Na tena mnakata. Mnakata kwa nini? Mikono juu. Amliongeza. Wewe. Ukiongeza. Wewe. Unakata kwa nini? Wewe. Kare. Ungadete. Jomanyiri. Ungadete. Gikmumerogo. Ungadete. Atuno muchugogo. Ungadete. Dokmu wirogo. Uruche. Walorge. Mnataka nini? Osiato. Mnataka nini? Wasichana. Mnataka nini? Osiato. Hey, unataka nini? Osiato. Arawa. Mnataka nini? Sianda wasichana. Wewe. Unataka nini? Sianda wasichana. Unataka nini? Matiti bendu weyo. Matiti bendu golo. Mdomo bendu buko. Mdomo bendu buko. Masikio bendu tucho. Mapua bendu tucho. Ulimi bendu tucho. Wewe. Papa. Ari. Bwana wapanga game changer.
bando wanidhi. Bwana wanyalo ng'ado ndawa ka. Kel bosa. Bwana wanyalo ng'ado ndawa ni ati uketo ni donjo ndawa reyo. Donjo ndawa reyo. Dongeni kori chunga loch ndawa penye. Kiwuotho gi chiegi machiegi ndawa de. Ndawa de. Mana ndawa chiel. Ndawa chiel. Kiwuotho gi chiegi machiegi. Ya, joma dhi wuotho gi dhako ma dhako tem. Kiwuotho gi migo ni simu ni warom game changer mana ndawa dek. Ya, ndawa dek. Yes. Ndawa dek. Yes. Joma single ndawa reyo. Joma single ndawa reyo. Mano kimadhi nyaka Kaito bende nitiere type ng'ami wuotho godo. Kiwuotho gi makwar mani biro goni ndawa chiel gi nus. But iwuotho gi nyako marateng' to negi study maduong' Kongeng'o. Ije nyuga ndawa bi. Mano ng'ama onyisi ni ero wena wuoyo onge. Adwa ni Lady Mercy ogono thum achiel. Yes. Ene mower to deyo. Koro ogo modhi wero nikech wan wadhi ketho budho. Ogo thumbe. Koro ogo. Wan wadhi ketho budho. Google Lady Mercy Nyarugenya. Oyudo wet mawero go Nyasaye. Tawero go nyaka jo Kongo bende. Oyudo kaka wero gumbo kanyo. Ana Mercy nyathi ugenya Nyasaye pacho. Koro chaliwo nyaramba ka juogo makoa. Koro ni mafans duto wadwa mondo Mercy Nyarugenya onyisu kama wende nitiere maler kabisa. Mercy, nyisa ne mafans gi naparo ni kata mana YouTube kama wacho nitiere mafans gi bende maluwi kata mana LTV kar ka endi nitiere mafans gi maluwi maber. Ma iluongo ni LTN bo. LTN. Nitiere mafans gi maluwi kabisa. Mabendo mari nas e musika imukelika. Ngeni kama nitiere ni. Umari mugola ichuodho. Luo Trending Nation kar ka endi. Wan gi nyota. Maler. Wan mwechiwo nyota. 3 million people. 3 million people. Mantiere kama sana using'eyi. Masani biro lor game changer kane tap tipo ni nyako ma ja keyboard cha ere. In sani kopo ni dhi asembo. Ting'ado show 1000. Amen. Weri ga sembo. Elot in kora sembo kidoge. Nairobi kan tiyo madhi chako gunisi. Mabende wagombo ni mondo isom namba ni mar simu mondo me joma dwari. Mano to sama ka wipo ko. Timre nade? Mano to miyo som. Yes. 0705 72 52 89. Namba mi para ni uti adier. Otiyo. Nuone gi kendo. Nuone namba no. 0705 72 52 89. Kaito ne mafans duto aparo ni uwinjo namba Mercy Nyarugenya. Mano be namba mar M-Pesa. Kaito chike nitie mar go namba ni koso chike onge. Onge chik. Gwaga sasa miero. Labda tu ni chwori gik podi apat kata chik gik miya dho. Anto ng'ama go ya onge nikech chikra kenda. Ai. Iwache ke jacher man. Go samara mara minyalo go ana chikra kenda koro kiku anu kaluor ko koro to an safe. To kingeni ni kidhako mabro go ni koko sauri yako anu go anytime yero go saboro tieno sa uchielu tieno. Ingeni wacho kamano to kata nan sengo. Koro ati mari ni singo kanye. Ang'o miyo iti dwani wayie ni in sengo? Ma iso ni ng'eyo mari ni malak. Akaw nyaminu. Okikaw. Ng'ato mano wacho ni kanye ok anu. Ng'ato wacho ni mari ni singo kanye kata basi ni singo kanye. Dinga mo kibaga nyalo penjro kan. To in ang'o miyo kiyie? Ana yie ni singo. Ana won't again ni singo. Anto abe an singo. Pili be ni singo. Apilo manumu. Apilo nigi mon 14 mara 4 modhi. Dhako mara 4 nodhi. Aya, mi wathum achiel mwetieko go show. In fact apilo adwa ni koro i finalize ine part mar tieko gini. Koro gini dhi mako gige ariyo. Achiel iketo kacha, achiel iketo ne. Aweni adwa ni kaka itieko TV. Yes, don koro mari mi wer.
hela. Halidinya ugenya na nyona kwaya mos. Nyathi ugenya na nyona kwaya mos mos. Ang'o ma mona tedo nyiwa nosega tedo. Ang'o ma mona tedo nyiwa nosega tedo. Nyiri masomo godo duto nosega tedo. Yawa masomo godo duto nosega tedo. Makato kothaliko bende nosega nyombo. Toda na penjo wer tiloso nadi nyaeli. To minwa penjo wer tiloso nade. Ni thumo mona hera na tim nade koro. Kathumo mona hera na tim nade koro. Ang'o ma mona tedo nyiwa nosega tedo. Ang'o na mona tedo nyiwa nosega nyombo. Ang'o ma mona tedo nyiwa nosega tedo. Yawa masomo godo duto nosega nyombo. Okoth jauranga bende nosega nyombo. Afri wendo bende nosega nyombo. Okota somo godo bende nosega nyombo. Okota somo godo bende nosega nyombo. Nikumo ketho wiya thum to mona hera. Kathumo ketho wiya thum to mona hera. Kathumo ketho wiya thum mona hera. To wera loko leni tachako nuoyo wer nyotieno. To wera loko leni tachako nuoyo wer nyaeli. Climax Aledina wera nade. Aledina deng nade. Weche hera na wer nade. Weche hera na wer nade. Weche hera na tim nade. Hera to sanda mami. Hera to sanda ga. Hera to sanda wacho. Hera to sanda ga. Bas, ne nyikwara mogi wamedo nyisini odiochieng' ma kawuono wantiere gi nyako ma serious kabisa miluongo ni Lady Mercy Nyarugenya. Koro miyo Lady Mercy Nyarugenya, en ang'o minyalo gombo nyiso nyiri weteni ma bende nyalo gombo go keyboard, bende nyalo gombo chopo kama intiere nieri? Nikech intiere nyiri weteni ma bende neni gombo mondo mi gichop kama intiere ni. En ang'o minyalo nyisogi nyiri manyalo gombo chopo kuma koro intiere ni? Kika gibed gi chuny ma ol piyo. Kinda ema biye gedogo. Yes. Ne nyikwara mogi kamora mora ma untiere wamedo nyisoni odiochieng' ma kawuono wan gi nyako kar ka endi miluongo ni Lady Mercy. Nyako mago keyboard kendo goyo oangla
kendo ogoyo drums kendo ogoyo ajawa. Omiyo ne jothumbe mantiere wamedo nyisi ni kopo ni dwaro nyako ma serial kabisa, idwaro ja keyboard, wan kar ka endi gi Lady Mercy Nyarugenya. Omiyo live nieri wadhi live nieri ka wantiere Game Changer la Kisama, ka Game Changer la Kisama kar ka endi king'io counter kar ka endi wan gi gige math ma bende bech yot kabisa, kaachiel koda chiemo bende wan godo kar ka endi. Inyalo madho kong'o tichiemo, imadho kong'o tichiemo. Omiyo kama yueyo bere, parking nitiere kendo math bende bere kabisa, en Game Changer la Kisama. Omiyo kamoro amora ma ntiere warwoku ni machiegni e LNTV Luo Trending Nation. Joera mag LTN Luo Trending Nation warwoku ni machiegni uru. Omiyo odiochieng' ma kawuono wamor kodu kabisa. Ero kamano. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyako Ramogi Juang Mikey en kaka talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ok ikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.